Gine, total number ma wan kodo ma wan kod on record gin 22 sub locations. To out of this one bati chifewa kasa chiefs go osegero no their offices, modern offices, eh? Manyiso ni now gin gine wamigo teku mar bedo manyo chiwo services ne jopiny e yo mowinjore. Iwinja? E yo mowinjore in the sense ni en ng'ama kama office mare ma japiny ka nikod issues madwaro, To giyudo to giyudo gi kama very conducive. Mano we've done our bit. So we are left with about three gine three assistant chiefs, eh, ma wadwaro mondo watim nadi mondo wageri bende offices megi because watimo gi kidam kidam. Ma hopefully by end of next financial year we shall be good to go in terms of that infrastructure. But based maloso ni nyicha keto pesa bende e assistant chief office ma Tingare, Tingare East. Wadwaro ni mondo otim nadi obed onwang' office ma nyasani. Then wadhi nadong' kod ariyo koro kende. Koro wadwaro ni mago kwasetimo to now the chief wagi, they would have no reason wacho no japiny, I'm not able to offer services japiny en wach kama bedie onge, because initially chife wagi ne could even operate from their homes, because oongo kata gine sirkal bende ok miye pesa mar gine ot, to kata kogise mondo opang ot no be seche moko ok chul odno. Nyal, aha. Ok nyal chule. So they were gine, very pathetic gine, but wasebiro wa arrest that gine situation. So I think we are good to go. Watemo gine kamano. So gima bende maduong' ahinya ma adwa nawachi mano, we are good to go in terms of kata na police stations gi watimo the much we can to ensure ni police be kama gidake go gin kod kuonde ma gibetie, kuonde ma gi carry out their gine go, the operations go. To koro kama challenge betie ka en issue mar now the police and coordination, mondo wa ni timbe njore gi waduoko piny. Nyocha ng'eny ahinya chien kucho, but nyocha bedo piny kod DC to kod OCS and OCPDs, OCPD kod OCSs within the sub county. Bune wabedo piny wacho ni we need to be on top of games, on top of this, so that we don't have frequent gine go mara dhok okwali kona ni mara dhok obedo gine, so that gine ncho.